Weche mag tuke en ni tuke mag adhula ma otisi kaka Lawi Jaoko tournament ma osebedo ka dhi nyime e kar chung'od bura manyatike ochopo e kuotas. Tuke gi masani goyo e wards duto 7 e kar chung'od bura manyatike dhi rumo e chakruok mar dwe mar 7 ma higani. Johera mag adhula opuoyo tuke kaka mano ma osemiyo rawere thuolo mar yango talanta gi mag adhula kendo osekelo kamoro achiel oganda kod jiwo weche mag ohala. Coordinator mar opich adhula e ward ma Makalda Kanyarwanda Ouma David ne ojiwo jende mondo mak tuke go mautegno. Mae ne osir kod jagoro mar duol ma ochung'ne opira e pacho kae FKF e bade ma Muhuru Bay Godfrey Omondi ma bende ojiwo piny owacho mondo okonygi mondo giyud pewe tuke mabeyo. Tumefurahia hizi michezo kwa sababu wasichana pia wamewekwa kwenye orodha. Kuna wale ambao tumepewa mipira. Mimi ni nahodha wa timu ya Mariba, tumepata mipira. So tunashukuru mipira zetu, timu zetu zote zilikuwa 28 kwa Makalda Kanyarwanda na wamecheza wote wamefurahia. Opira nene wago knockout makamo segi kene wane kuotas. Mawago odicheng makawuono. Tournament ni nogole gi ng'ama iluongo ni Lawi Jaoko Foundation. To agenda mage ne odwano empower jok matindo e yor sports. Kaka joma tindo nyo osegolo ne joma tindo magin clubs. Club ka club nyo osemiyo mpich ariyo. Amor gi chenro ni kaka omiyo nyithindo vero busy, talents dhi maber kendo waneno improvement. Kata kineno bathe ka ineno ka ji uso, it means jok mang'eny kawuono dhi chiemo nikech Lawi Jaoko, nikech gik mage uso. Nosekelonwa mipira, koro ogo ane kwano, okel wuoch. To tournament machielo ma after this wadhi bedo gi constituency level moting'o 7 wards. Tim mar Gor Mahia obago orako mogik motelo ne tuke mag laro kombe mar FKF makiny nobedi e kindgi kod Nairobi United e